Erokamano nyakwara Ramogi kuom kete Ramogi TV thuolo mar twak marwa maratil. Koro chakore sani nyakwara Ramogi an kod wenda kaka nasesingo gi donjo mondo wang'e ni to chalo nade nikech nyaka koro waket chal mar piny ratil. Kawuono ratil nyakwara Ramogi oketo piny mangima odiedo. Wadwa ng'e ni dhi bedo machal nade. Piny Kenya e telo mokalo mar piny Amerika. Ma bende emane piny Kenya odhi e yiero kanie telo. Telo mar Joe Biden kanyakla kod jalupne Kamala Harris. Ne onyiso siep kendo jatend piny William Ruto kuom thuolo mokwongo nodhi ma obedo gi twak en kod jatend piny Amerika makoro sani nyo osedhi e yweyo ne tich Joe Biden e boma kata piny mar Amerika. Kane gigo mbaka nitiere okenge kachiel kod singo mathoth mane piny Kenya nigodo kuom gik manowache nowuok e dho mane jatend piny Amerika Joe Biden. Sani koro telo manyien odonjo. Telo ma samoro kiwinjo chung' margi weche mag siasa to pogore kod chung' mar yawa manyo ni e telo ma iluongo ni the Democrats. Sani koro kaw gi jo Republicans. Jo Republicans gi nyakwara Ramogi jomoko neno kaka gin jok ma temo dhiro dwachgi giwegi miluongo ni gin joma oherore kigin. To moko bende wacho ni mane yo minyalo riego do piny machalo kaka Amerika ma en super power. Diponi lek mane piny Kenya obedo godo e kinde mane jatend piny William Ruto oromo kod telo mar piny Amerika makoro sani to nowuok e telo. Biro dhi nyime. Koso jago bul manyien biro go bul kaluwore kod kit jomiel ma en owuon emong'eyo. Mane mo twak ma wan godo kawuono nyakwara Ramogi. Wang'iyo chal mar winjruok e kind Kenya gi Amerika bang' yiero manyotim e pinyno kendo Donald Trump yudo loch kaka jatend piny Amerika mar 47. An ka kod Mashack Odede machiegni nya Mashack. Erokamano Bati. An gi Dr. Mark Matunga machiegni nya daktari. Erokamano Bati. Aya, koro twak ong'ado nam. Twak tudo lokacha gi lokani. Penjo en ni chal nade. Mane gima ja Kenya nikech igo mbaka mopogore opogore. Nitie joma ne siro Trump wacho ni wan koro wasiro Trump nikech ok wadwar jatend piny William Ruto. Koro ok wanyal dwaro Kamala gi jo Democrats nikech nyo gin gi Ruto machiegni. To tinende ni nyoro jatend piny William Ruto nyoko ni gisewuoyo gi Trump. Mo owuoyo gi Trump malach kunyise gimomiyo chakruok mar kelo kwe Haiti biro konyo kata mana piny Amerika owuon. Ma diponi nyiso ni Ruto bende osego kwande mosechako so tiende kuom Trump. Mago gin weche mag siasa. Koro kae manyo ji ogwenyore ni wan ok wadwar Kamala nikech nyo giwinjore gi Ruto to wan Kenya ka jomoko wacho ni Kenya ka kaka yawa matindo no ok wadwar Ruto wadwar ni mondo dhi home. Koro Trump ni e kiboko yake. Koro Trump magbedo kiboko yake ni tema Ruto no sewuoyo go. Ma nyiso nango e tudruok mar Kenya kod piny mar Amerika. Yes, Dr. Mark Matunga machiegni. Erokamano George. Mor kaka wuono biro keto weche gi ratili kawan gi osiepna Mashack. Piny Amerika emiluongo ni super power. Kachake gi kumikete no mondo nga establish authority mar wuoye weche ma Amerika. Kechana wuon asomo Amerika. Adak Amerika, ati Amerika mabedo kuno higni 9. Kaduogo Kenya ka achako tiyo gi kembe mag Amerika kuom higni 15, kembe 2, Microsoft kod Intel. Mabende ne miya dhi Amerika e thuolo ka thuolo. Kata e thuolo masani tijega matiyo pod duoka ga Amerika. Kendo George banka ka saa 3 anyono ng'wecha dhi airport adhi New York. Mano piny Amerika. To kapani nitiere ng'ama osebedo gi thuolo ahinya ni wang'eny ahinya jok mosebedo gi thuolo e winjo gik matimore Amerika, to gibende winjo gik matimore dala Nairobi ka, to gibende winjo gik matimore dala e gweng'. Nikech ambe gweng' dwe ka dwe adhi diriyo. Koro kuondu ga tudora te. Miyo e seche mawuoye wach mar Amerika an gi ratiro to kendo authority mar wacho weche ma Amerika. Achako ni gima ni wacho kanyo ni Ruto osewuoyo gi Trump. Amerika en piny mang'iyoga interest margi, ng'iyo gombo margi mokwongo
e koro ka ging'iyo gombo mari. Weche mane Ruto opimo kod Biden moting'o kaka elevating ginene choro piny Kenya bedo achiel kuom pinje ma gibedo godo machiegni Africa Sub-Sahara, mano ok bi lokore. Weche mane jo ohala oketo ni gidwa keto investment ei Kenya ka, mago ok bi lokore. Nikech gin gik mane William Ruto, president, owacho kod Joe Biden, to owacho gi a low interest, a low gombo mar Amerika. Koro gombo mag Amerika go to pod ok bi lokore. To Amerika to bende ne piny miluongo ni sani super power, ma seche moko ing'eni bende onyalo kata mana iwacho ga ni ng'ato nyalo to kwesi mamau, to mamu ma pod idhaw ne to kwesi no niketo kanyo na. Nikech kiwango ma entiere e rang'eny mar uchumi, rang'eny mar technology, rang'eny mar lweny pod nitiere kiwango mamalo. Miyo e piny ka pod gibro chiko koni kod koni. Kaluwore gi yiero manyotimore, ma sani jo Kenya moko nyalo wacho ni koro ni Trump bro golo Ruto, nikech koro ni Ruto ne ni chiegni. Mano ae, mago gik ma jo Amerika ok bi bede interested in. Gin gibro ng'iyo ni jatelo mantiere no, ma President Ruto, bende ginyalo tiyogo, ginyalo wachogo wechegi. Mak mana ka President Ruto mothir, ni othir ga Amerika, mano to jo Amerika goli. To gimoro ni jo Gen Z ogo koko ka ni koro ni mano koro ni dhi gol President Ruto, kata ni Trump bro golo Ruto, kata ni bro timano. Sani kaka nyo gisetudore no, jatelo mora mar piny, kaka jatend piny ma President Ruto, embe ong'iyo ni to ere gima di kony Kenya. Emomiyo ni nyen no kosedhi mapiyo mondo tudre gi Trump manyo oselocho, mondo migi go mbaka e weche mamoko mag nyalo kelo yot. Achiel kuomgi en gima timore Haiti kata Haiti sani. Manyo iwinjo ka jotelo mag siasa moko wacho ni koro wanyiso Trump mondo kiani ote ochielo gini, mago ok bi lokore. Nikech mago gin gik ma konyo gombo mar Amerika. Gima konyo gombo mar Amerika, kata en president mane, mago to gibi loko. All right. Mashack. Yiero ma otimore piny Amerika, gi winjruok mosebet. Iwacho ni, Dr. Matunga wacho ni dwaro kata gombo gi gima Amerika dwaro, to ok lokrega, en ni telo emiloko. Mise mag tayo sirikal kata institutions bende ok lokre, jatelo ema lokore. To ka oponi no ket winjruok gi jatelo machielo, to machielo donjo. Nitiere kata gimiluongo ni priority, gik mimiyo thuolo mokwongo e weche mag policy, ni ma nokete mokwongo, to kawan kwa ng'eto neno ko nyalo bedo namba 2 kata namba 3. Iparo ni magi ok nyal samoro kelo pek ne winjruok ma Kenya nobedo godo gi telo mokalo. Erokamano George, nitiere gik ma wachak kuma ne mako chake. Ano kanyal bet go authority ahinya kaka mak. Ano kanyal bet go authority ahinya kaka mak. To anyalo drive authority from being a Kenyan. To wawacho kuom yiero ma Amerika to gi kaka onyalo affect dakwa mapile ka, to gi governance mawan go kata telo kit telo mawan go Africa ka achiel gi Kenya number achiel nitiere principles ma samoro parties go pogore. Democrats negi their own principles, Republicans bende negi principles magi, but nitie gimoro achiel mamako wacho ni interest mar Amerika. Mae pogruok mabede kind pinje bila mawan go kaka koro One Africa Global South. Inyalo yudo ka one Kenya, to blue in the coastal region is very white in Rift Valley and is very black in Nyanza. Kendo kama chielo en kala mopogore. But America or defined clearly what their interest is. Chopo weche mag uchumi,
what is their interest. Gimi wacho mar mitiyo gi ranyisi mag rangi go. Lere ne dayo ma kata nyakwara mo gimantiere wacho ni gima rangi maralu mambulu nyalo bedo ratong gweng machielo to bedo rachar gweng machielo to en rateng gweng machielo. Nyiso ni onge dwar achiel mar piny. Nyiso ni wan pinje ma Afrika ma wadakie gi. Seche moko waonge gi dwar achiel moriwo wa makiyudo japwani. To dwaro ma en gono ya dwaro ma Mluya nigo tema Jaluo nigo tema Mkamba nigo seche moko dwach wang'eny to okwadhwa keto set of dwaro moko kata ria dek mwawacho ni wanyalo bedo gi mamoko mang'eny kaka ana wuok e piny Luo wanyalo bedo gi moro gi mak ma jo Coast onge go jo Rift Valley onge go but nitiere adek ang'wen moko ma kochope to gin giriwo wate kaka jo Kenya. America osechopo kanyo gin gi priority gi interest mar piny Amerika ma kata in ja Amerika modak Kenya to the same priority gi dwaro cha ema ja Amerika modak Amerika nigo to ema ja Amerika modak India nigo to ema ja Amerika modak Kenya nigo. Koro mano konyo gi e yo machal kama sama sirikal olokore jo Republican okawo telo kuom Democrats to dwaro ka to donga nikech kata sama gitimo campaign giyiengo campaign gi e alwora mar dwaro mane gise define ka. Mae gima ana neno ni seche moko wa miss kata waonge godo e pinje mag Afrika. Koro miyo seche ma lokruok obetie kuom telo to kibaji gowa malach nikech ng'ato neno ni koro gik moko dhi kethore kabisa kata gik moko dhi dok bathe kora cham kowuok e bathe kora chich. To Amerika tineno ka Kamala no se gosimu mano se wacho ni gini sekao gik moko dhi mayom nikech dwachgi kaka ja Amerika moriwo both Trump ga Kamala to gi ja Amerika mamoko te mane support Kamala gi mane support Trump oriwore dwaro ka. Koro gin gi chir kendo onge kibaji magogi. In fact kibaji magoji mang'eny goyo jok ma samoro giluongo ni illegal migrants samoro be jo Afrika kaka wan ma pod dwa dhi Amerika maparo ni samoro ng'ani kotherach uwo marach ok obi yienwa mage joma kibaji go to ja Amerika to ng'eyo niya dwach wate otwe gi chike matayo piny Amerika to dwach wago ong'ere milambo nyaka ugwe. Omiyo e sechegi anokane ka nitie lokruok maduong' kuom gik mana Amerika osewuoye gi pinje modong' nyaka gidhi adhiya kamano kata wan bende nitiere achiel kata ariyo moko ma seche moko sirikende walokore to dong' ka dhi nyime. En nani magwa to seche moko nikech koro waketo genowa ahinya kuom individual so seche moko nitie magilokore magibed to jowa bende samoro lokore ahinya nikech kawuono nyalo wuoye gini gi chir mas apake to kiny gokinyi ka wuok e telono tawacho gimoro nono kaka koro sani jalup jatend piny Kenya machon ibro winjo mbele ka kowacho gik mang'eny mabiro bagi nono ni to bende ne entiere e buche matindo maniloso mondo ket gigi. Okay. Trump ok en wendo e telo mar piny Amerika. Nitiere gik ma nitiere buk mano sendiko ma ji nyalo somo ni mae kit telo mare. Kano kawo telo bang' Barack Obama. Magi dhi ma odugo yombe gi Joe Biden. Oyombe Hillary Clinton kaso oyombe gi Joe Biden kaso kendo chako oyombo Kamala Harris. Ka ng'iyo moko kuom gik mano ket go Obama ne obiro mowacho ni magi ok dwaro magwa mokwongo. Achiel kuom gin weche moko mag sir mane wacho ni gin sir mabiro ne pinje ma jochan kata pinje ma pod dongore kowuok e choko mar oganda jo piny Amerika. Magi nido ka samoro odwa keto tenge matin. Ma nyiso nang'o en gi kit telo mar herruok ahinya moingo pinje mamoko koso en ng'ama chunye ielit ok odwa ni pinje mamoko bende okonyre kokalo kuwuok mwandu mag piny Amerika. Mane kama na wacho ni kony ma Amerika kaka superpower kata piny monyalo chiwo ne pinje ma pod nigi dwaro mang'eny kaka Kenya to gi mamoko ok en achiel kuom priorities kata gigo man gi nengo mamalo kuom ja Amerika moingo gi mano kata mana Democrats kik wuondi ni ginyalo keto dwarowa kaka jopinje mamoko man gi dwaro mbele dwarogi en achiel moriwo jo Democrats to gi Republicans. Koro kineno ka Trump nyalo wacho seche moko ni gik mane oseketie laini mane dhi konygo pinje mamoko ka ok nyal bedo priority
mano ok nyis ni odhi loko gik moko. Otemo mana wacho ni wadhi chako gi jo-Amerika. To ka jo-Amerika osebedo satisfied ma dwachgi mapiyo kata ma sani otimore, to kok wabire mago. Mak mana ni telo mar jo-Democrats to samoro ne gineno kaka jo-Republicans ni pok otiek dwach jo-Amerika, to gin gisekalo kendo gidhi gikonyo pinje mamoko. Mana kaka bati wambe wan ka. Nitie jo-Kenya mang'eny nyaka sani mobedo e piny kendo nenowa. Mo believe ni ne ok onego bed ni Haiti bedo priority mar polis ma Kenya. To kata kamano, pod ne William Ruto gi sirikand Kenya Kwanza okawo polisi otimore nade. Mano emomiyo kane ja Kenya machielo man bathe koni okawo telo sani, for example, to ne nyalo wacho ni an kakawo telo to joka ka timore nade, wadich gi polise waka. But ok nyis ni Kenya ok bi konyo piny moro amora man gi dwaro mar security. All right. Kawadonjo wach mar security, Dr. Mark Matunga. Nitiere jomoko mawacho ni Donald Trump is radical. En ng'at ma timo gik moko gagoko. En ng'at ma oonge gi horuok. Kendo kata mana pinje magore ma kane pok wadhi yiero mag 2022. To achiel kuom midhiero mane koni omiyo ngima nobedo matek e pacho ka ne en lweny mar Russia gi Ukraine. Momiyo mwandu na samoro ok nyal donjo maber. Sani king'iyo kendo gwenge mag Middle East kocha bende jo Israel yokore gi Hezbollah, Iran giyokore gi jo Hamas ma wuok ka Palestina. Koro nitiere tungni koni gi kocha. Tiwacho ni Trump ok en ng'ama ohero kweyo gik machalo kod magi. Ma weyo pinje machalo kaka Kenya gini ma pod geno margi nitie kuom mwandu mawuok e pinje maoko kama chal nade. Isewuotho e pinje kendo isetudori kod pinje gi e yore mag kata keto mwandu bende. Ma weyo Kenya kama chalo nade kaluwore kod yiero ma Amerika. Ing'e ni bati Trump adamulonie kamoro kanyo, ibiro yudo ka nitiere gik moko mathindo thindo ma bende important ne Trump, to kendo bedo important ne piny Kenya. Ema ni ji ok nyal paro ma. Ting'e ni Trump ok dwar ngima mar ng'e kone gi kocha. Iluongo ni gay, iluongo ni LGBTQ, iluongo nang'o gi dholuo. Jomagath. Jomatimo hera e kit chwech machal. Jomagath. Mago jo Republican kata Trump ok dwarga. To mano bende wan Kenya ka kata telo mar William Ruto kata William Ruto wuon bende ok oyiega ma bende ne wasekweroga. Obama kano biro nyocha kane Ruto dhi gine ne gigolo mane agenda nikech mano en kuma Kenya ok winjre gi Amerika. Tibiro yudo ni kanyo osiep nitiere maduong' e kind Trump gi Ruto nikech mago gik moko timang'o mogidwar. Ichak iwacho gimoro kanyo ni nitiere seche moko mane Trump obedo telo ni nodwoko pesa mane biro ne Kenya e yor aid. No kodwoko ni pesa no rach, to nokawe ochako loke ni kar mondo mi pesa no biye e pesa michiwo chiwa, to pesa no winjo biye yor ohala. E yor ohala no bende kobro konyo Amerika, te mane kako neno ni nyalo timang'o, nyalo konyo pinje mamoko. Makata sani USAID nyaka chak ng'eya nikech ka Trump odonje telo to mano gima nyaka obi ochako lok kendo. Mondo mi pesa no to pod bro biro e yo mopogore, obro biro e yor ohala kar mondo mi obi e yor kony mimiya ng'ato pesa mondo timang'o mondo konyonego. Kibire weche mag lwenje matimore e piny mangima, kikawo lweny mar jo Israel gi jo Gaza ka to gi Lebanon malo to gi Iraq, gin lwenje ma bro dok chien, ok ni gibro dhi mbele, gibro dok chien e tiende ni Amerika bro nyiso Israel ni ka Iran tugo to chwadgi uru, wachung' ka ni wabro timang'o, wabro ng'iyo. Miyo joka bro timang'o, bro ng'wony. Nikech Amerika gi Israel ni machiegni kabisa, kendo Amerika support ga Israel. Koro miyo jok moluoro Israel gi bro chako luorogi. Kidhi e lweny mar Ukraine gi Russia, Trump wacho ni lweny no ok owinjo bedie, kendo no wacho ni en achiel kuom lweny mobro tieko mapiyo kabisa
nikech Trump ng'eni winjore gi jo Russia to biro nyiso jo Ukraine ni omera lweny masani koro uketo go Russia matek ni umbe koro goru gi Russia koro rum. Mano biro kelo pogruok ma positive ne piny Kenya kata pinje mamoko nikech dong nowacho ni wagolo gine ne cham moko nitie mwagolo Ukraine. Mano biro biro. Itiere gine ne mafuta mwagolo Middle East. Mago biro biro. Koro e yiero mar Trump ni nitiere bende ber ma Kenya biro yudo. Actually king'iyo malong'o nitiere ber mathoth ma Kenya biro yudo kopogore gi telo manyosebede mar jo Democrats. To korka wach uchumi, wach economy, gima ji ok ong'eyo ga ahinya en ni Republicans ber ga gi piny Africa kata ber gi Kenya korka wach uchumi moloyo Democrats. Inyalo paro kane Obama odonje telo mane en wuod Kenya. Dong inyalo paro ni notieko tam mokwongo hokonyono Kenya. Nango nikech kande ni bed ni obiro Kenya e ndalogo to chako miyo Kenya gik moko jo piny Amerika ne biro timango, ne biro chako menye to ne biro kelo ne tabu. Biden nyotieko tamne be nyobiro Kenya nyoko biro miyo nitiere kaka jogi bende ng'iyo mana kinyo Mashack ne wacho cha interest mar Amerika ema kwongo ga to bende nitiere gimoro kama bende kodwa wacho ga ahinya en ni jo Amerika mokwongo oherore giwegi kae to koro ka bang'e no ginyalo chako ng'iyo ni ang'o ma ginyalo timonu to bende gima gitimonu no to nyaka gibed ni gitimonugo ni bro konyogi e yo mar uchumi, e yo mar security, kata e yo moro mar social program maging'eyo ni bro konyo jo Amerika. Mogik ng'iye ni kuom yiero manyotimore ni ing'e ni wasebet kwa ywak ahinya kata mane Afrika ka ni wadwaro ni mondo mi ng'ama miyo obed president. Afrika ka wasebedo gi presidents mamiyo sani adi ariyo kosa adek. Ne wan gi Helen Johnson Sirleaf. Yes. Sani wan gi Suluhu Hassan. Yes. Apa ni nyalo bedo adek. Afrika ka wasebedo gi Malawi be. Yes, Malawi be. Yes. Gin mini adek. Wasebedo gi mini adek. To Amerika pok obedo go kuom higni malawo mana 300, 270 pok gibedo gi ng'ama miyo. To Obama nolidhore mopoyo jo Amerika mobedo president kaka ng'ama jarateng'. To bang' bedo ne president ma obedo kaka jarateng' odhi o perform ma kisungu wacho ni o exceed expectation. Ma ja Amerika ma jarachar ng'iyo ni jarateng' nyalo bedo ni bedo president Amerika ka. To kosebedo president to kendo nyalo tiyo maloyo kata presidents mamoko ma jo Amerika ma jorotie chere. Kech Obama tiyo higni 8 to tiyo exceedingly well. Otiyo maberie moloyo maonge kata mana scandal adi. Mano achiel kuom gima nyochiero jo Amerika mar sana jo Amerika ma jorochere mar ng'iyo ni to kendo koro jorotenge gi dwa bago waka gidwa mayo line miyo kata wawuoye democracy ni kiani yier joma mine obed president obed ang'o Amerika pod nigi wechege matek mang'eyore e weche mag race kata weche race iluongo nang'o gi dholuo Akwede. No, akwede ok en race. No, gina akwede kaluwore kod kit chwech mar kit pien del ng'ato, rangi mar ng'ato. Yes. Mano pod en a problem Amerika. Anyisi maler kawuono. Okay, Mashack ni dwa wacho. Adwa wacho gimo ni kelo wach moro mar jo Kenya ma feel kata man gi paro moro ni dipo ni Ruto ok onego winjre gi Trump nikech ok gidwar William Ruto. En mana koso ng'eyo ema nyalo miyo ng'ato paro parabilano. Trump onge kumoro amora gimoro amora manyalo timo William Ruto sani nikech Kenya is now a sovereign country ma ok ni under America. Trump kata America nyalo donje weche ma Kenya ka tend William Ruto nigi ng'ikruok kata ohinyo
jo Amerika moko e yo moro. Ok ni ohinyo jo Kenya. Ok ni ohinyo jo Kenya. Ma kopo ni Ruto ohinyo jo Kenya to mano Trump onge wach. Ka William Ruto ohinyo jo Kenya to nitie gine constitution mar Kenya. Manyo thiche oko jalupne cha nyalo thiche oko en bende. Koro gima Amerika kata Trump nyalo timo en mana siemo ne jo Kenya ni un gi constitution moyienu time nade moyienu thiche oko. To mokalo kanyo taparo ni en a long shot gi dho ngere. Paro ni Trump ok onego winjre gi William Ruto simply because samoro nitie ng'enywa mok winjre gi William Ruto. En miriambo nikech William Ruto jo Kenya manogo ne kura, to jo Kenya go kanitie kamodhigo marach to nitiere gik kaka nyalo loso. To Trump ng'iyo interest mar Amerika manyogo ne kura. Koro interest mar Amerika no emochune kata kopo ni embe deep down his heart ne ok odwar William Ruto, to interest mar ja Amerika mong'iyo cha biro chune kendo sechune ni nyako timre nade, nyako bed piny kendo nyako los gi William Ruto. Namba 1, embassy mar US mantiere Kenya kani serve countries madhi 6 e region ni. Mano interest maduong' mar Amerika. Kata mano omenda magichoko kanyo kende en omenda makore puot maber e weche mag visa to gi weche mamoko. En omenda ma samoro dipo ma karomore kata ng'eny moingo omenda mimiyo wako kocha. Mano to wabro go mbaka no chieng' machielo. To iwuondru ni miyo utimayo. Mach tok mawa nikech ane ma abedo gi siso mamalo mar dhi Amerika. Koro gima timore en ni ka gik madhi Amerika ka ne William Ruto nyalo loso ka, to siso na cha dhi dok piny to ok adhi tero pesa cha. To sani nikech joko loso margi koro siso na ni malo kata siso Gen Zs nikech sani king'iyo young people ng'eny gi are losing hope. Ok nigi geno ahinya e pinjewa mag Afrika. Ng'eny gi dwaro nodhi kocha, to nitie weche adek momiyo gidhi oko. Namba 1, gimanyo greener pasture kata kaka digiket moge mesa. Namba 2, education. Gimanyo nitie opportunities mag scholarship kocha. Sama pod wan wawacho ka ni funding model otimore nade kiang'oa comrades onge kaka kocha, ng'eny gi yudo ka scholarships go ng'eny. Namba 3, ji dhi thieth. Wasetimo research kata survey across Africa. Mage weche adek motelo kaeto nitie mamoko. Koro man gi pek ahinya momiyo ji dhi gin mago. Ma ka waloso kaka pinje Afrika kata Kenya, to wadhi duoko piny gi kwana tamalo 50 kata 60 mar jok manigi siso manyalo dwaro dhi e embassy mondo oyud visa tidhi kwa pesa. Koro kucho to ok dang' wawach no mawa nikech ng'ama chiewo wa ot ni bi wadhi onge. En na dwachwa ema terowa kanyo mondo wadhi wachul pesa go, to ng'eny gi be ok yudi. Men gi be ok yud visa go. Koro gima timore en ni Amerika gi interest gi nitie interest gi mang'eny Kenya ka. Kenya ka ni achiel kuom headquarters mag UN environmental program UNEP. Ma e headquarter mar piny ngima. So kidhi e UN generally UN as a body, Amerika nigi stake maduong' kanyo. Maduong' kabisa. Afrika wan wawacha UN, to sama ne UN iloso sijui pinje 2 kata 3 kende Afrika ema noseyudo independence. So nyiso ni wan ne ok wabedo piny to discuss kaka idwa los UN to gi gimo mi idwa lose to gi gimo bro konyo wago. But koro osebetie entie to wan pinje nyaka wabed. Koro miyo interest nitie madongo kendo mang'eny mag Amerika e Kenya ka. Omiyo chuno Trump ni nyaka to owuo gi telo mantie Kenya ka kendo nyaka gilosi. Ka nitie ng'ate kona kamoro maparo ni nikech ok owinjre gi William Ruto, kata wan ok ne wawinjre gi William Ruto, akia kata wawinjore sani, I'm not very sure. But telo makocha telo makocha gima koni to ok nyal tamore wuoyo nikech gima winje chunye kata gima Matunga winje chunye. Nitiere jo America citizens kata jo piny mag Amerika modak ka, nyaka sirikand cha gi sirikandni ng'ere wang' gi wang' ni irito joga maber. To William Ruto be nitie joge masanja makore puot modak Amerika, nyaka giwinjre. To mogik ineno kuonde machalo program madhi nyime Haiti. Ok apar ni Haiti nigi konyruok maduong' ne Kenya moingo Amerika. Amerika
dhi yudo konyruok maduong' ka iti obedo gi kwe ma sirikal odhi nyime. Omiyo mago ka gin e interest mag Amerika to nyaka chop Trump chop ir William Ruto kendo wuo kode ma kata rachna kata berna. Okay. Nitiere wach moro miwacho Mashack. Apani ne en gima nabire bang'e, kata kama nisekele. Wach mar dhi manyo kaka ji nyalo konyore e piny Amerika. Wacho ni achiel kuom matero ji en weche mag somo. Machielo ji manyo thieth. Machielo moko nyalo gombo ni odhi omany tije kono. Dhi omany mogo. To kiwinjo kaka Trump loso, owacho gimoro moketo ni illegal immigrants. Joma donjo e piny Amerika girot machien. Nyiso ni ok opwodh gi yo makare. Ok oyang gi, they have not been defined. Ni rot machien ni nyalo bedo kiwango maromo nade. Samoro chunyi kaka ni wacho ni chuny nyalo idhore. To Matunga koni bati. Chunywa oidhore, koro kaka wan yawuot Kenya, wadhi mondo wadhi Amerika. To inyiso ni un illegal immigrants. Ere kaka ma adhi konyo nikech Kenya en piny ma pod dongo. Kiwinjo kaka jatend piny William Ruto osebedo ka loso, en ni ogombo mondo jo Kenya mathoth oyud tije e pinje maoko. Ma en achiel kuom gima chalo ka gima ohinga moro moketi koso ang'o matimore ka. Ere kaka tudruok dhi bedo e kind Kenya gi Amerika e kinde loch mar Trump ni, mar ni jo Kenya yudo thuolo mayot mar donjo e piny mar Amerika. Ka wang'iyo Kenya tiyudo ka nitiere gima jatend piny William Ruto osebedo ka wacho ahinya miluongo ni free visa. Nyiso ni oganda mawuok e pinje mamoko nyalo donjo e Kenya mayot ma onge pek mathoth ahinya. Gima timore George. Yes. En ni akunga siro wach moro mane Mashack owacho mondo mi wach ni owuog e pach jopiny. Paro moro ni President Trump nyalo golo President Ruto e telo ni nikech jok moko mapingo William Ruto owacho. Mano ok bitimore. Mano to wi ji owil mondo ji focus e gik moko manyalo timogo, manyalo kelo konyruok, manyalo kelo yot. President Trump nyalo mana golo William Ruto e telo. Nikech en gi the capacity mar gole gi kotiyo gi military. Ka William Ruto ochako timo gik moko mainyo jo Amerika kata mainyo Amerika directly, kata mainyo nego jo Amerika, riembo jo Amerika, maketho interest mag Amerika. To mago gin gik ma President William Ruto ok nyal timo. Nikech wan bende kata kaka Kenya, wan bende wan gi interest. Wang'eni wan gi jo Kenya malao chigni mana 150,000 mana Amerika. Ma bende kelo chiwo ga pesa iluongo ni remittance mabiro kanie machiegni en about 1 point something billion mabiro mana Kenya ka manyiso ni wan bende ka Kenya odaro mondo pesa no timango. Gima chendo ma Trump nowacho iwinjo kitiyo gi kisungu moro ni illegal immigrants manyiso ni gin jok modhi Amerika e yo ma ok chik mar Amerika otimango oyiego. Koro ok en gima bro affect Kenya ahinya nikech thoth jo Kenya madhi Amerika to gidhi kuno legally, gidhi kuno kaluwore gi chik, imiyo gi visa gidhi kuno. To sani nitiere ji according kaka Trump wacho ni gin ji 1,11,000 kata 1,12,000 mana Amerika e tok chik. To thoth jogo gia South America. Thoth jogo a South America. Koro kike pani ni Kenya bro bedo bro yudo chwat ahinya e wachno. Jok ma bro yudo chwat gin thoth jok ma South America modhi kanye modonjo e America to gin gibet kanyo gitie puothe gitimo tije. Tineno kanyo sani bende jo America bende osechako wacho ni jok ma Trump dwa duokogi ok owinjo duokgi nikech gin jok ma tie puothego. To puothego kodwokgi ng'agin mabiro tie puothego. Koro gimbede gisechako debate gi pod gidwa ng'iyo ni interest bar America biro bet nango. To jo Kenya madhi America ok bi tam. Ibiro yudo ka jok madhi puonjo pod biro dhi, jok ma kata President William Ruto temo loso negi mondo dhi oyud tije moko ma ginyalo yudo. Mago pod biro dhi adhiya. Visa pod biro dhi. Ineno visa moro mane Obama obiro owacho ni inyalo miyi visa mar higni 5. Mano pod biro bedo to kata koloke odok mane gimoro mane Mashack wacha. Iloke mondo mi visa mar higni 2 kata higa 1
mondo ja Amerika bende omed choko kuomi ruyo choko nikech komi mar higni 5 to koro igeni koro chok dichiel lal ng'eny koro mago e interest mag Amerika ok ni gibiro tamo jo Kenya ni kik dhi nikech kata bende kawuono godhiambo wuok ka kiny chopo saa 7 michamo kuon saa 7 ka an mane koro kadonjo New York seche 14 kwabedo abeda e ndege koro Amerika ok bi tamo jo Kenya mondo mi kik dhi to bende yudo ka thoth jo Kenya ok gin illegal immigrant thoth jo Kenya no dhi kuno e yo moriere to ji achiel ariyo mabet ni bende odhi e tok chik nikech Amerika bende kia Kenya ka ok dhi e tok chik ikungi yudo visa momi e yor chik midhi godo to koro kisechopo kucho to koro in ichak itamri koro kitimang'o ok iduogi mane ka koro ilokori ni ibedo illegal immigrant koro imanyi titimang'o tiduoki to thothgi gin jok ma a South America ma Kenya jo Kenya kik bed gi luoro ni koro ni Trump odonje telo koro wan dhi America ok bi timore America pod bobro dhi dog neno kanyo Mashack wa South Korea wa China nyo no senyisa ka ni odwaro mondo alos ne akonye mondo oyud visa ma America embe odi en gimo mano wacho cha en gi siso mano wacho cha mano to kori golo kanyo wadwa okay wang'iyo kaka Kenya oti thuolo bende koro samero ringo ka wang'iyo kaka Kenya oti e kind pinje mamoko mag Afrika miluongo ni geographical position mar Kenya e kind pinje mag Afrika ang'o ma miyo nyalo bedo gi yot e ywayo piny Amerika mondo piny Amerika onyis gombo mare tiyo kod Kenya kopogore kod pinje mamoko nikech king'iyo sani kwano kata gik ma ji wacho e yore mag ohala ni pinje mamoko malibamba temo mondo tingre malo mondo piem gi Kenya strategically Kenya ni kama chalo nade e miyo piny Amerika obed kode gi siso ni mae piny ma ka wakete mwanduwa kata kwa kete genowa to nyalo konyowa e badwa malache pinje mamoko bende ni se wacho wach mar UNEP chiel kuomgi wacho wach mar jambetre mar piny Amerika pachoka ma ochung'ne pinje mamoko bende mantiere malibamba strategically geographically Kenya ni kama chalo nade nitie weche ariyo madongo yes ma biro osemiyo kendo biro miyo Amerika medo bedo gi gombo kata miyumo mamalo gi siso mar timo ohala kata bedo gi tudruok malong'o gi piny Kenya. Namba achiel en weche mag technology. King'iyo region ni ok anyal bedo gi data at hand but king'iyo kata gi wang'i ma oko e region ni Kenya ni malo compare gi pinje 5 kata 6 moko moluoro waka kuom weche mag technology internet gi gik ma kamago omiyo kembe madongo kaka koro mamak ne tiyo negi machalo Microsoft ohandgi maduong' e bathe koni en piny Kenya kor ka chorore pinje ma oluorowa gi chalo ni Kenya is the landing space kaeto gimedo choro bedegi ka gidhi Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi gi mamokogo to Kenya bedo negi kaka kama gipiye kaeto the uptake ni malo so king'iyo technology innovation gi gik makamago ibro yudo ni Kenya bro bedo very strategic osebedo strategic kendo pod strategic kadhi mbele omi America pod bro gombo tudore gi Kenya namba 2 en weche mag governance kata telo constitution ma Kenya is very elaborate ni duong' kendo oyawo thuolo mang'eny ne jo Kenya mar timo gik mang'eny machalo kaka pinje machalo Amerika king'iyo constitution mar piny Kenya to gi mar Amerika nitie gik mang'eny madhi kachalre mopogore kadang' ikaw constitution mar Amerika timira gi mar Uganda katimira gi mar pinje moluoro wagi ibro yudo ka gin gi pogruok maduong' koro kopo na Amerika dwaro ni mondo bed gi tudruok gi pinje maayo koni to Kenya bedo negi mayot kabisa mondo gibedgo gi tudruok e weche mag telo dongruok to gi ohala kata dongo uchumi magwa. All right, Dr. Matunga. Mogik nyalo bedo security. Kenya e region ni chalo kaka beacon mang'iyo arita kwe ma e region ni. Sama Sudan nigi koko, Uganda kata kuonde mamoko gi kata Congo sani jowantie. Kenya koro chalo jaduong' mane i jogi mangi rito kwe. To kwe no
kowuok to kata ohala ma wawacho ka gi gik mamoko ma wawacho ka disappear. All right. Dr. Mark Matunga, kawatiko, ineno ka strategically Kenya ni kama chal nade? Ingeni amedo mana weche mag Mashago, weche madongo mag Amerika ng'iyo e pinje en wach mar governance, mar democracy no, en wach mar security. Kato bedo ni gionge kode? No, luore kaka ilose, kaka democracy en mana kaka ilose, kaka ilose ne kaka en. Kaito en wach security. Kenya kaka ne Mashack wacho en strategic. Kaka Kenya chwere kendo gi gik mwasebet kwa timo weche mag kelo kwe e pinje mamoko. Miyo Amerika bedo kodwa machiegni. Wach maduong' ahinya en wach mar ohala. Momiyo ineno kanyo jo China temo mondo mi gidonje e piny Afrika kata e Kenya ka ahinya. Ineno ka jo Amerika bende kendo kuro chako chiero. Wach ni wan bende kuro watimo madito dito. To kidhi korka weche mag technology e region ma wantiere ni Kenya e motelo. Kembe madongo mag technology moting'o kaka Google regional office gi ni Kenya ka. Microsoft regional office margi ni Kenya ka. Intel regional office gi ni Kenya ka. Right. Facebook regional office gi ni Kenya ka. Kembe madito dito go Oracle gi ni mana Kenya ka. Nikech kaluwore gi kwe mantiere godo Kenya ka. Miyo bati ineno wach ma wasiko wacho ni wabed gi kwe, waherre, wabed jok ma ingeni ginene thothne bende Kenya ka ng'amanyo konya wacha dieri manyo temo lawa gi wacha dieri ni Rigathi dieche nyok donji nyok en adiera mochomo yo to ko wacha diera bedo gi kwe kaka piny to kod kaka oganda. Yes. Nigo ohala maduong'ie moloyo kabisa. Miyo anda kwa jo Kenya ni wamed bedo kod kwe kod erruok mondo mi dongruok marwa odhi mbele. Nyakwara Ramogi winjo ni Amerika ka ok dok korgi to koru no be ok nyal ng'i. To ka dok korgi to samoro inyalo ng'i koru samoro. Mane wach mawach ka Nyakwara Ramogi ni dwaro mar Amerika duong' ne ja Amerika moingo gimoro amora. Miyo kata mana Kenya koro ng'ato nyaka ket dwaro mar piny gi mbele. Ka kamano kwe e ber kendo chakruok gimoro amora. Nyinga en George Batilo, Mashack Odede kachiel koda Dr. Mark Matunga gi in bende miketo wang'ira til ma kawuono pod gi paka gino ni puonjori kendo ibedo gi ng'eyo gi chir kuom gik ma wanyalo yudo bang' telo lokore piny Amerika kendo geno chako bedo e wi tudruok e kind piny Kenya gi piny Amerika. Nyinga en George Bati, oriti masane.